YouTube bende yudo kanyo Instagram kachiel kod mbui mar X. Kawachako ni jotend skunde oyango ni kata bed ni piny owacho osechwalo bath pok mar omenda matam mokwongo pogi dola makare wi kaka omenda go winjo bed ni tiyo. Jakom mar Kesha alwora mar Nyanza Jojo Pio wacho ni gimedo kale midhiero mopogore moting'o gope mag jochwalnegi mwandu mobandho gi omenda buora. Okwayo piny owacho mondo kasre gi oboke no mondo migi thuolo mayot ne chano weche somo mag tamni. Gitigodo ni tiyudo ka monegi iseexhaust monegi tigo kamoro nikech ok ing'eyo kaka onego kete, koro okitiyo gi pesa ni e yo moro kaka onego bedi. Koro mae makelo ga gimoro miwinjo ni principal moro misappropriate pesa. Sababu oketi pesa maduong' imbi wawato pesa da principal cham te adier. Ok ni cham itiyo go tie school kanyo to ok itiyo kode the right vote head. Pesa suppliers winjo nodonjo. Tidwa nyise nyicha pod nindo gi that gi gope. Idwa nyise ni rita ne gowi ni nyaka ayud guideline ka chuli. Akwayo piny owacho gima ging'inwa ahinya en capitation mondo pesa odonje school at the right time and the right amount.